ichule salary kendo milion achiel kadhi malo madhi mana 1.5 million. To king'iyo projection mar expenditure mar office mar Gachagua mar deputy president 2.1 million ni dhi e laundry mago maluoko sudene. Koro ipenjore ni ng'ani ichule salary, in seche michuli salary ka jogi mi nyaka allowance mar suit, dong suit to koro idhi manyo kendi. Kidhi e office kar dak mare ma Karen Road ka, the official residence mar deputy president giketo ni milion 660. Mano mar gimiluongo ni renovation. Tiende ni gino oselosi, iwiro mana rangi achiel e wani ok nyal kawo mano. Kata mano ofise modak kucho chonde be milion 480. Mano gima ok nyalre. Mano mana deputy president ked pok idhi ir president. Kata mana king'iyo traveling, weche mag idho ndege mar ker. Ibedo ni wan gimiluongo ni domestic travel. Tiende ni kako oluorore mane piny ka. Can you imagine ni higa mokalo Ruto notiyo gi 12.5 billion e luora Kenya kende. Mano gima ok nyalre. Koro tabu ma wan go en kaka watiyo go omenda. Machielo, weche mani ni higa ka higa financial year ni nyaka wabi gi proposals mag finance bill mwamedo ok en gima kare. Kata mano finance act mar 2023 ng'eni pod en e court pok watieko. To kata dang' chung' ma ok onyiso ni kochung' finance bill mar 2024 ni to weche ok dhi mbele. Finance bill en ang'o? Finance bill en niya, sirkal ng'iyo budget. Kose ng'i budget ni to budget mar financial year masani en pesa di, to ere kaka wadhi yude. Then koro ere kaka wadhi yude no emiketo finance bill no. Koro finance bill en chik proposal, chik ma wacho niya wada ng'wede wagole ka e sector kama, wagole kama. Koro nitiere chike mopogore. Wan kaka gain income tax, wan gi several capital gain tax, wan gi chike mopogore. Koro wacho ni chik cha higa mokalo cha atamalo mar 10 ne en e wi gima kama. Ma koro wada golo waketo atamalo 15. Chik machielo koro ibiro ni finance bill ni kata chike kata mana dhi mana 20. To gima hinyo ji en ni higa ka higa omedore, to iluongo tax kata osuru ok en gima rach. Tax ber ka ineno e ground ni tax natiyo. Agolo pesa to ka dhi osiptal ibido ka yath onge, dhano nitiere, line opong', inyalo dhi chakre saa 1 okinyi nyaka inyaka tho e line. Dakteche onge, yedhe onge, kata mana ndara. Iwacho ni sirkal Ruto ni dong' ma higa mar 2. Iwacho ni kong'i gi ker moko ene mose otimo ola moloyo ker mosebedo. To kipenjori ni to ang'o ma sirkal osetimo? Onge. Kata mana Eurobond ma machua higa mabiro cha noboro to oketo postpone mana problem. Iwinjo. Kata mana gik mowacho ni tax proposals gi dho ngere waluongo ni gin structural programs. Tiende niya wan gima waluongo ni Bretton Woods institutions machalo kaka IMF to gi World Bank. Gik matimore ka ok en gik makonyo sirkal kata jopiny. En proposals manitiere gima chwalo gi. Makata gazede osebedo ka wacho lela ni gik ma